Jambo mar tarik 18 dwe mar auchiel gana ariyo gi 23. Ndalo manok kende nyako Ramogi bang' nyocha ne som bajet mokwongo mar piny owacho mar Kenya Kwanza. Penjo makoro wan godo sani ni bajet diponi oyiengore e weche mag siasa mar Kenya Kwanza koso oyiengore kuom dwaro mar kelo lokruok ne japiny. Mane penjo man godo kawuono nyako Ramogi ka wang'iye gi outlo mabende wasebedogo ka wang'iyo weche mag siasa kinde ka kinde ratilka an Omulo Junior kanyakla kod Okango. Okango kawachako mana kodi kapok imozo kata mana nyiko Ramogi ajwang'. Budget mancha no som kiwinjo ka jatend migawo mar weche mag omenda Njuguna Ndung'u somo kuom seche 3 gedere. Budget ni neno ka oyiengore kuom japiny koso en mar siasa. Budget cha wan kaka nosewacho kendo wanuoyo kata gitim mana amendments nyadi miya budget cha rach. Okay. Budget cha ok oyiengore kuom japiny. Budget cha oyiengore kuom jotend Kenya Kwanza. Okay. Manigi migawo mar loko ohala gi sirikal. Budget no rach. Omulo, budget manosom kuom seche 3 gedere oyiengore kuom dongruok mar japiny koso kuom siasa. My budget maber molo budget temo se some Kenya ka. Kendo budget no en budget mo jopiny emo okaw months kilose ka wa consult jopiny nineno ka jopiny benjo kelo memorandum margi en budget mar jopiny kendo abro explain ni gimo miyo mulo jopiny en ok en budget mar wadosi ok en budget mar siasa en budget mar jopiny emo wacho ni mai gi modwaro mai gi koro shida gik ma jopiny dwaro te emo keto ne gi mesa nyako Ramogi mo wuya chien ne luongo ni Omulo Junior mano wuoyo mokwongo luongo ni Okango wan kodgi ka onge wach machielo ma wadhi en mana ng'eyo gimomiyo Okango iwacho ni budget ni oyiengore kuom jotelo madwa timo ohala gi sirikal. Abiro nyisi gimomiyo Auditor General nyiswa pile ka pile ni sami loso budget gi sirikende machalo kaka mag Kenya Kwanza ni to a third mar budget dhi e corruption weche mag mibadhi. To king'iyo a third mar budget mar Ruto ni en $1 trillion. $1 trillion ni dhi e weche mag kuo. To kichake ng'iyo nitiere gimiluongo ni transfer function. Onge migawo mar kuo, onge migawo mar kuo to wang'eyo bati ni pesa ikwalo pile ka pile. Waseneno sani wan gi oil corruption, ne wan gi sukari corruption mar sukari, ne wan gi KEMSA. Ang'o manyisi ni budget ni to gidhi kwalo? Gibiro kwalo. Mane momiyo wan joka Azimio wasewacho niya nitiere gik miluongo ni transfer of function. Pesa madhiye e gwenge mag devolution. King'iyo jo sirikand ni otamore transfer functions mag devolution. Roads, kera gi kura. Giketo budget madongo kacha to pesa no to mar county. Health, gimedo gi 35 billion madhiye national government to pesa no to nego dhiye e county. King'iyo agriculture, devolve function, por giketo pesa mang'eny to nie national government. Emomiyo wan wasewacho ni jogi gima gitimo gipango kwelo. Jogi gima gitimo gipango frustrate devolution. Jogi gigo magitimo gidwaro ni mondo gitimo ohala nikech sama koro pesa te iketo national government ka gitimo tenda madongo dongo kwa giteno jo county. Wan wasenyisogi budget ni nutimo amendment to onge pogruok amendment manotimo gima ne nitie. Jopiny osedagi. Omulo wacho ni budget ni omulo piny, budget ni omulo gi joge. Gimomiyo wacho kamano nikech en gine magirwake. Jo union okwere, mboga okwere, boda okwere, hawkers okwere, mtu wa mkokoteni okwere. Gin ng'a made nyiso jopiny ni koro ni budget ni ber. Budget ni rach bati. Budget ni kagi ne gisekale to gin gimiluongo ni finance bill magipango kalo kendo tich ariyo mabiro ni. Wan ne wasenyisogi ni wawegi e lwet Nyasaye. Dhi ukale akala to kusekale ni to nurom gi jopiny. An gi penjo kapok adhiro Omulo. Iwacho ni nitiere functions kata tije moko mowinjo bed ni gin ting' mag county ma opod negi omenda ma madongo madip piny owacho mamalo. Chik kata katiba wacho nang'o? Katiba wacho ni bedo ni counties tiyo kigin kaka piny owacho to nitiere tudruok e kind counties gi sirikal mamalo. Ang'o momiyo iparo ni owinjo bed ni miyo migawo mamoko mantiere sirikal mamalo omenda mondo kopo ni county obiro kuom gi mondo tudruok cha obedi to bed ne gima yot gin bende giyud kaka gisiro county? Chik wacho ni upon agreement. Tiende ni national government to gi county nyaka winjre magi ket sei. Sirikand ni pok oketo sei gi county government mora mar tudruok mondo gior sende e gwenge. To chik be wacho ni abati
ni function resources luo function te ni omenda nyaka lu tije mag county to gin gi kawo tije gi health, roads, agriculture, even housing magiwacho ni weche udi ni e county to gin gi kele national ka mondo gichok go pesa. Emomiyo wawacho ni budget ni en budget ohala mar jotend Kenya Kwanza. Budget ni ok maru jopiny. Winj gima wacho ni jogi dhi ketho piny. Budget ni rach kireuru oko. All right. Omulo, iwinjo kaka Okango wuoyo. Nyiswa ne gima omiyo wacho ni budget ni oyiengore kuom japiny ma ok mar kuom jotelo. Ma Okango wacho ni nyalo poko tiyo go omenda mag jopiny marach. Kamano George Bati. Ng'eni jakuoringo kata onge ng'ama lawe. Kata nanoga kapo ni kane une skul ka ng'ato oketho hewa. To wacho ni ng'ama iwinjo ma ka ng'ate ma bobukore gi wach kende. Ng'eni ka Okango gin ne timo biashara e handshake government. Koro giparo ni Kenya Kwanza bedwa go ohala. Wan waonge gi wach mar ohala nikech ok ochuno ni nyaka inyisi ni biro fight corruption. Corruption en gima nyaka bed nyaka chwad kaluwore gi action ma ng'ato kawo. Ada nyisi ni budget ni en mar jopiny. Tada nyisi specific gima mi en mar jopiny. Mokwongo weche mag somo waketo 630 billion. Mano atamalo prario gauchiel nukta ngwen mar budget te. Education ka in the next 10 years ingene jomose bedo gani gin gidwa tiyo gi nyithindo moko somo nyithindo gun siasa in the next 10 years Kenya ka dibedo ko somo kech opportunity di mejo moko ok nya yudo chance mar di education di education JSS junior education ni wagolo from 15 billion otere to 25.5 billion. Waduoge e weche mag health mowacho no. Health wamiyo 141 billion. Manyiso ni ya osuptende wa Homa Bay, Migori, Makure idi kel equipment idi keto hospital yedhe idi yudore osuptende dakteche di ndiki jomiluongo ni community health workers. Okango gini ok dwa ni community health workers go chul. Manyiso ni pesa mar health ni dimiyo health mar jopiny ni malo. Waduoge wach markets moko mana osebedo kigero mano tindo chung. Market 181. Markets omi pesa di 3 billion. Mano nyiso ni markets gidwa losi. Markets mulo jopiny. Mama mboga mowacho no joma timo biashara matindo dhi timo biashara. Waduoge gimiluongo ni industrial park or aggregation. Omi 4.7 billion. Mano nyiso ni ya county ka county idhi ger gimiluongo ni industrial park. Manyiso ni bidhaa gik mo produce ka en rabuon michele gik machalo kaka biashara ikelo investors exchange mag program iluongo economic platforms dibedo kuchocho. EPZ beni ka 3 billion. Waduoge fertilizer subsidy omi pesa di omi 5 billion. Subsidy nyiche nano kancho omi ji mbolea ji sani puro cham chiek nyiche wuotho dala kucho cham in fact in the next sani ji opuro seriously in the next few months bando ni edero ji in fact mbolea mano okelo gik mang'eny seriously. Okay. 5 billion omigi miluongo ni feeding program. Nyithindo dhi chiemo e school. Ing'eni nyithindo mang'eny ok dhi school nikech gionge chiemo. Omigi 5 billion. In nyisa kendo apenji kendo apenje bende budget mane molos mar Kenya Kwanza. Ing'eni kiwacho gimolos ne jopiny onge gimolos ne wadosi. Gigi budget ni en mo omulo japiny. Okay. County mowacho no gowi mancha oyudo mancha Jubilee government oweyo mag county government nwasechulo ne governors. One teach ga national government ni coordinate gi county government mondo teach county government obed mayot. Koro Okango gin gidwa ni giping gimadhi konyo japiny, gimadhi mulo health, gimadhi mulo education, gimadhi mulo weche mag market, industrial park, weche mabeyo. Koro budget ni olose strategically. Nikech nwase wuothe piny ka jopiny ko waloso gimiluongo ni economic forums mo winjo pach jopiny ni jopiny dwarango. Koro economic treaties mano wandiko counties ka counties waketo piny to wasomo gi te to waloso go budget. Koro budget no wan nche osewuotho kuom jopiny gin ube giwuothe kuom jopiny gipenjo jopiny niya to budget ni ere gima de jopiny to yie gi budget ni kendo budget ni the best budget mapokno yud. Nadwa penjo mago sigana. Penji Oxigana awacho facts. Awacho facts. Chana bro somo ni gik ma awacho facts. Omulo gik ma wacho go gima omulo ko ng'eyo omulo kiatie transfer of functions. Tiende ni e schedule 4 mar pend chik nitiere tije ma ochuno ni nyaka tim gi e county. To king'iyo Kenya Kwanza gin gi budget ne tije gi e national government. Adwa somo ni irrigation
en function mar county. Giketo kacha 22 billion monego beni dhie county. Health giketo 96 billion monego beni dhie county. Health mana referral hospitals kende emanie national government. To modong to policy modong te county. Aya king'iyo ne giwacho kanyo livestock nitiere pesa kanyo around 10 billion monego beni dhie county. King'iyo gigi duto tete pesa mane gikano magikawo gi national government monego dhie county en around 300 billion. To ni neno ka Kenya Kwanza mane timo revenue allocation bill e Senate ne gigoyo gicha piny ang'o nikech gidwa ni mondo jopiny okonyre jopiny ni kanye jopiny nie wuod nie gwenge kucho to wacho gimoro kani budget ma jopiny VAT mar weche mag modhi magiketo kacha 16% tarik 1 dwe mar 7 dwe manyien gini dhi malo te fare dhi malo mogo dhi malo mkate dhi malo gimora mora miloso gi modhi dhi malo nango nikech gidwa choko suru to wacho kani e budget ni ogidwa timo goala to jogaset nondiko maduong' alera jok maruto tiyo godo momiyo tenda government ne tiyo go miyo tenda ni neno picha gi ineno nyinge gi kacha kamane ma budget poko kalo to ji osekawo tenda mag billion akeno mulo gi mia di billion ma budget mar ohala mar Kenya Kwanza emomiyo wan wakono gi niya ubro kale ga ka ukaleno to jopiny eno wacho ni jopiny noyiego joma notimo public participation but gosiep na miluongo ni Kimani ma jatend jakom mar budget mar finance no wacho niya ji maromo 1,000 mano biro ndiko memorandum atamalo prochiko ka beach no tamore ni baje no gidwar ne gitamore finance bill no gitamore budget but finance bill ene budget nekech finance bill ko kan mane chik mi gitigo finance bill e budget kana gisekalo budget ni finance bill ni chuno gi nyaka gikal with amendment without amendment finance bill e budget to ni neno kana gitimo kama to joma no dhi kacha tete okelo paro mopogore gitamore to mulo wacho niya ni jopiny oseyiego kidhi Rift Valley Eldoret ne ji wacho ni mano bajedu kidhi Homa Bay mano bajedgi kidhi Migori mano bajedgi kidhi Central ka mano bajedgi budget ni en maru oken mar jo Kenya dwaro people's budget mabiro the people the people's budget oseloko weche to wacho ni gima jo Kenya dwaro nyaka gibed gi budget mamiyo devolution ngima nyaka gibed gi budget maketho weche mag mibadhi nyaka wabed gi budget mamiyo jopiny ngima mano gimo ginyalo nikech magi jo ohala ing'eyo bati onego wakony jopiny nikech nenore ni wawacho gik moko adek dichiel owuoye budget okowuoye finance bill okowuoye devolution to wachi devolution devolve function mowacho no Okango gi nigi MPs en gi senators giter gi na parliament mano is a legal question but kwa duoge wach finance bill okiwa penji maka poko dhi iwacho ni jogi nigi senators moyier mag kumranyisi Azimio nitie senators mag Kenya Kwanza nitiere jo od bura manyalo dhi go mbaka ni e od bura gi rieko mar sirikal wisdom waluongo ni wisdom mar government ok gine ni counties dwaro gimoro nyaka gini dhi mane od bura iparo ni mae kaka ma sirikal mane jopiny ogone ombulu ok opar ni gini winjo bed ni dhi ne jopiny mano gigi functions mag counties bedo devolve kaluwore gi need mantie to gibedo devolved progressively ok en gimoro mano wuok winji koro inano man is a constitutional question kwa duge finance bill en law manyiso ni kaka pesa budget cha dibedo funded mane gima nyaka jopiny ng'e keke wuond jopiny ni finance bill no ada nyisi gik moko adek mane mabere finance bill no wach sukari gin gik moko adi finance bill wach sukari kaka taxes dhi ng'ade miya time wach sukari wacho ni skari moro ma bedo imported migolo oko ichwado tax 5 shillings per kilo achiel manyiso ni wadamiyo jomuroni sugar jowendo sugar jomumia sugar opportunity mar uso sukatgi Okango gini gipingo mondo jokoro gech gin magigolo oko and sukari gigolo oko gidwa ni gigo muroni sugar awendo sugar piny seche mo wacho ni wadago joka tax importation cha mondo sukari gi odhi mambele gin gipingo namba 2 rech mawuok China minjo ni China rech wuok China ka wago tax wacho ni rech mogolo nam
rech migolo Homa Bay, rech migolo Kisumo, oyud market, mondo gimbe ging'i kaka giuso, mondo koro Okango gi ne we ohala magigoyo nikech ang'eyo ohala magigoyo gigolo rech China. Gimbe koro gimiyo jodala opportunity mar jowa mar timo ohala. Nyawacho wachi mag chalo mag mesa mag kombe gik ma chalo kamano wachwado tax oko magiwuoko mondo wami opportunity jowa carpenters jo motimo tijego oyud tich e Kenya. Koro Okango gini ncha wacho ni gini alternative government gimiya nyisi ni gin gi MPs ing'eno Okango onego omielo nikech ana ntie kaka elewa siasa asomo political science and ng'ena chana somo wango lakini ada puonje wan gi mwatimo kodgi wamiyogi strategy miluongo ni moro miluongo dholo chiewo chiege chung chwako chak biro chieng chiro chula cha ing'eyo gima timore kodgi gin gi wabunge kanye ji dhi finance bill out of 90 wabunge mane gin go 71 or the absent ing'eni koro gin gi ywak to gin gidhi kacha kasto samisomo finance bill giwuok oko ni winjo ka gi reason King'yo ndalo mane Musalia Mudavadi ne en minister mar finance kana dhi somo finance kata David Mueria Mudavadi kana somo budget wabunge noting'o placards mowacho ni no reform no budget no reform. President Moi former president nobedo kachicha maji owuok oko winji ne gin tarap jogi nobedo parliament jogi ochwado absent wasechwado absent giduogo wacho ni gin ne gikia ne schedule mar parliament chato ng'eni ng'ato MP ko yiero nego bed nobede parliament nikech days magi monego bed namba 2 yes Okango gino we tugo gi jopiny ka gin giwacho ni gin gi budget gi som no budget gi magi dwani gi som jomo wacho ni Rift Valley ni kia ni kure no wuoyo mago joggi Azimio ok nya yie gi gik ma Kenya Kwanza timo nikech mano gin two side ndio opposition gi government. Namba 2 onge ng'amo tamo Okango timo gimiluongo ni tender ka en gi company kambi no winjo no Okango nyalo supply medical equipment ma en legit Okango kela dong ji itimo application okere koro we singizia ni keto ne ng'ato weche winjo ni tika Kenya Kwanza budget gimiluongo ni corruption wan wanyiso Okango gini wadhi fight corruption to manage agenda wa maduong' to kwa wacho gi dhowa en gimo wadhi timo we Okango Omulo osiep nani obagni okia gimo wacho kora bro puonje chike kawuono to class to bro bedo matin machuok okawe notebook gi kalam to chak ndiko budget making process kaki loso budget and a law miluongo ni Finance Act to kapod act no biro eluonge ni bill ne ma wodwan udhu kal ga chuna en twak mapoko chik mano koro nyaki mana summary to Omulo awinjo kakiko weche nekech Omulo okong'eyo owacho ni onge problem mar goala gi sirikal nitiere gimoro miluongo ni conflict of interest jo kisungu wacho ni conflict of interest mago gik Omulo kia adwa ni ndik mano be nane okindiko maber gigi wacho ni sama ine sirikal chik okoyie ni mar loko gi sirikal nekech idhi bedo conflict ni pachi dhi kethore iwinja koro Omulo gima waneno ka utimo kaka unjo Kenya Kwanza useloko sirikal chiro ma unugo ohala unu muochu jo moko sani koro nyoma na udi Karen gima jo bunge udi to ginyo udi koro mae en niya ka ineno budget ni adwa nyiso jopiny budget mane ndung'o somo chande budget cha omedo VAT oshuru mar petrol tiende ni kidhi ng'iewo mogo tarik 1 mogo dhi bedo malo kidhi yolo mafuta mar mtoka dhi bedo malo kidhi idho transport dhi bedo malo kidhi ng'iewo mo mar apiko dhi bedo malo kidhi ng'iewo sukari e duka dhi bedo malo mane gima duong' ne jopiny mogik to Omulo ok nyal wacho mano en ochako nyisowa gik moko matindo wan wasenyisou ne wawacho nu chon ni jogi gikale kik gikale jopiny ritogi to maduong' mogik bati mabe wang'eyo ne wakwerogi ni kar mondo ukel gik moko mulieko maricho mage budget gi duokuru gine mar sirikal piny duokuru size mar sirikal jomoko mukelo ne kas maonge tijgi kiruru woko
we uru wuotho abadha wuotho un koni un New York un London un koni we uru wuotho go piny. Number 3 no akono gini mondo muchok pesa maber. Ae ure tugo manono mani koro ni un chieng' Jumapili ka Jumapili ni udhie gathering ni religious gathering to mago mana political operations itiyo gi pesa kaja to ji to nindo kech kendo no anyiso we uru weche mibadhi mibadhi bro go upiny nikech ei sirikal ni mibadhi otimo mach ne kaka KEMSA oil sukari kata moko biro madongo kata mana jatend gi ma advice gi magoche economy ondike Twitter ko jonyo ni magi joma bro gore piny. Nitiere wach moro mano Omulo wacho ka. Adwa ni mondo mi duok nago Okango. Wajumbe mag Azimio nyicha ni kanye kinde ma gine timo. Ang'o momiyo ne ging'ado mondo gilew? Ang'o matimore ot mar Azimio? Ang'o mano timore mondo chopo kacha? Iwinjo. Omulo wacho ni anosomo siasa. Anta somo chike, ento somo siasa. To kora bro penje. Same wacho ni jo Azimio wajumbe ne nie kacha to ne gionge kacha mondo gi vote no. To Wetangula kano lando samani dhi goyo ombulu to kiko it jo abungo to wacho ni gokinyi to kareno omin godhiambo. Mago political machinations mwang'eyo magitimoga. Number 2 wan waonge wach negi wacho nwani ya chikti jadi mano wacho gokinyi godhiambo nikech ombulu ogo bati winjo nyagi manyisi wan waonge wach gi jogi bedo negi kale kata ogikale wan gima duong' ma jopiny osenyisowa ni ei budget kacha nitiere gik ma ogiyiego koro kane gikale to ne ginyisowa iparo osoro cha nowacho ni sirikare ok lo ni gino gibiro kalo makata komo ok gol to ne gitimo makamano gikomo magol kane ji odhi public participation to kelo paro maliw ni yawa ni gini lokuru kama to gibiro mana gik moko maonge tiendgi. Kore mo mianyisi samane wabunge wane kacha ne giseng'eyo ni jogi ok biloko pachgi kuom gima jopiny dwaro. Onge tiende bedo kacha to gichicha gisekalo. Ang'o mane mondo gigo ombulu mondo jopiny ong'e ni gigombo ni gitamo. Kinyiewo jogi ong'iewo jo Azimio te. Ging'iewo nitiere jo Azimio ma ging'iewo to giketo fuku ka ni gimiyo nini gimiyo trip ni dhi Dubai wateri a trip man international function in the Kiakure mondo minamba gi obed malo marwane pi mana gi magitiyogo koro wan waonge wan to mano be timore maber nikech jopiny ne wan gima duong' nwa bati mwang'eyo ineno tich ariyo kaluru apenji dong mane kaka nobwogo nobiro kae last month time wacho ni finance bill wacho didek ing'eyo emenyisi ni political strategy nyaka som maber jogi wayo nitie luno gongero niya nopuk pekne ang'o otenga opuk pekne otenga ing'eyo otenga ok nyal ting'o puk ing'eyo let me tell you seche ma waketo jogi busy kena an mora sabe Okango go siasa kabisa waketo gi busy nicha wachwado gi wamuchomba wachwado gi wamuchomba gin ng'eni gin ok gibedo busy gin gin giwacho ni ya ni ng'eni koro kata wamuchomba otamore bill ni otamore bill wamuchomba ano kwacho no waore injo kwacho winji ano kwacho no waore ananyisi kaka kiketo ananyisi kaka kiketo Okango gini busy Omulo order anechea order okay une manuoro wa muchomba mondo tamregi okawacho Okange mowacho wanyisi George Bati seche magin gi base giwacho wa muchomba gin gi ditch pogi keto budget wan walemo ing'eyo Nyasaye kaka Nyasaye ni mong'eyo kendo ni momiyo ji uongozi to sami lemo ndalo mane Yesu obedo gi jopuonjre no penje ni wan gi rach ariyo gi mkate abich jopiny di chiemo nang'o to Yesu nyisogi ni beduru gi kwe kulemo to ji biro chiemo ji no chiemo mang'eny jodong ma ji ochiemo to mane gima Ruto timo Ruto lemo to samo lemo no ogone Nyasaye kama gin gidhawo ni Ruto timo ang'o wan oketo gi busy seche ma gin gibedo busy jo UDA timo grassroots membership drive nyicha na ka jo ODM nyocha ko chiwo ka koro wan waero keto Okango gini busy koro gima nyiso Okango ni ya
Ni sani gini giling wano se government gimi Ruto nafas otitije. To gimi Ruto nyaka titije niya. Ni bill de budget mano somni. Mae budget maber mogik. To ase wacho. To kango bekeno nyaka ng'e. Weri ko kango kechi okadwa ni kik wachi wacho ni ja sheria. Koro in ling. To sheria ing'eyo kako somos schedule ang'on gimotamo kango gini. Ni gin wabunge magiore parliament. Ogin joma serious. In fact, onego ka Okango dok. Gidhi gi fire minority leader. Nikech gi whip monego be ni mobilize. To jomo wacho ni ati ni jogi ni Wetangula no wuoyo. Jo Azimio bede speakers panel. Speakers panel. Speaker panel ma speaker. Emma schedule gimatimore e parliament. Order. Iwinjo but mokwongo Omulo okiwuo ne jo Azimio kinyal chiko gi gima winjo bed ne gitimo advice mago advice moko nyaka ngama gin go yo onge okwelewa siasa Omulo wacha yueyo ng'at mogik manyalo advice Azimio e weche mag Azimio nekech ne gidonjo e sirika e state house kata gi dirisha jomodonje odi gi dirisha nyisi ni koro ka communicate kacha ka luok mesa ok nyalre magi joma nodonjo ka jige dirisha ma ji ong'eyo te ne kaka tich otamogi budget gi kelo ma illegitimate gin illegitimate timbe magi timo illegitimate Omulo ok inyal advice Azimio ko Okango obedo e kom mar ratil ka ok no timre Raila Amolo Odinga nigi joge no oseyiero jo Azimio oyiero Opiyo Wandayi Wuod Baba ma tiyo matek e bunge ene minority leader to gi Junet whip to kinyalo wacho ni jogo ne onge gima timo ne wago ineno wacho ni gin gi tactic ne gionge ne wadhi mos to wacho ni wang'ene gima jogo dwa timo nekech bill the readings adek mokwongo first reading introduction obedo committee gino ni committee stage bill the second reading ma itimo proposed amendments ne gichuno mano gitimo third reading final reading makoro close kata members nyalo kelo proposal mane gi madhinyo to pok wachopo tich ariyo koro wego agoke nikech okiengi ma tich ariyo biro go to anada kwere jo piny no kwerogi ni Omulo budget ni ukelo pesa mag corruption budget ni udinai county government pesa budget ni ufinyo mama mboga boda hoka budget ni rach keluru budget maber wanyiso gini wan wabro kelo ne gimiluongo ni the people's budget. Okay ero mano wach magi weche mogik Omulo budget pesa munyo benidi ne counties okomedi okukete malanya to kete moko kumbede migepe madhi sirikal mamalo mana dier okune kuthiro japiny gi county chunyu en mane budget ni ok thir jopiny gi county nikech county tigi miluongo ni IBEC ma bedo chaired gi deputy president jo counties bedo kendo gibedo gi finance committee ginge gima timore ok inyalo promise kata ngene nitie county gi nyalo bedo gi dwach gi lakini nyaka migi the reality ok inyalo promise gimo ki deliver koro pesa ma gin tiego nyaka ti maber to county ka county ji panga nitie counties mok ji panga counties nyaka tim gima dwarore lakini gimo Okango nyaka ng'i ni budget to no se somo Tuesday richopo gin koro gimbe gi whip jogi go kel gimiluongo ni constructive debate giwere gi jopiny ni threat moro ni ati ni gimono somango gibi kila budget gino wadhi kete ko wadhi vote ne gi wamo ngene koro gimbe chalo nade koro wakonyo gi Omulo no wacho ni ani jarito ko kadonge ngama lawe to no kotieko wacho no ngat makare jachir kasibu wan jo chir kasibu nikech wang'eyo ni sirkani kuma bati wacha chiel kende ana nyiso jopiny otherwise Father's Day. Happy Father's Day. Erokamano nyakwara Ramogi kuom keto Ramogi TV mano era til kawuono yiengore weche mag budget mokwongo mar piny owacho mar Kenya Kwanza koro oganda oketo wange Azimio dhi timo ang'o bang' nyocha moko kuom jood bura magi rem ma ok ochopo e od bura chieng' tich ariyo ma wadhi ene gidhi timo ang'o kata bang' moko kuom jood bura magi wuok e sama ni somo budget mano penjo makoro oganda dhi penjore mondo wang'e ni to gin to gichung' gi jopiny e yo machalo nade kinde ni makoro giwacho ni sirikal mar Kenya Kwanza ok ket weche makare e chenro mage mag tayo budget nyinga en George Bati elo Fredo Kango kachiel kod Omulo Junior mabende wabedo go kanya kwara Ramogi gi in miketo wangi puonj gi pak riti masani waromo kendo sadeki weche manyien mago imore